Wadonje kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wadhi achiel kachiel nyaka dalawa ma Kisumo kama Onyango Oloo spika machon ma Kisumo nitiere. Jatelo erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Kapok wadonje wach mar lemo mar jalup ker kabino Okuong kosoyo. Mokwongo iselal ndalo mang'eny. Kineno to lwasi mar Kenya chalo nade? Erokamano ahinya ni jowinjo duto migosi Ombija. Ni jowinjo mawinjowa duto agonu erokamano for your time. Lwasi mar Kenya sani kama entiere, an anyalo wacho ni pok ne wayudore situation ma wayudore lwasi mar Kenya e kinde ma wawuoyegi. Nikech king'iyo ka ok wadhi mabor, mokwongo nyaka ne Kenya yud uhuru. For the first time wabedo gi jopiny ong'anyo mochopo odonje bunge mowang'o bunge. Mano ng'isi ni the people are being emboldened, kendo kaka time dhi jopiny medo insist ni haki margi nyaka migi. Mar ariyo, wayudore situation ma ok wayudore ni emokwongo ka opposition chal ka joma abandon role gi dhi donjo ei sirikal. Sama wawuoye kodi ni wayudore situation ma wan gi ywaruok e kind ker gi jalupne, jolup ker gi joma bende nie tok jalup ker. Gigi osega timore e ngimawa kaka oganda kata e lwasi mar siasa, to pok gichokore ma giyudore kamoro achiel ma giyudore sani ni. Miya nyalo wacho ni en gima dho ngere nyalo wacho nwa ni the political environment is fluid. Tiende ni lwasi mar siasa ok omakore motegno, okier kata poth kama onyalo lware. Ok inyal wacho gi chia motegno na ng'eyo ni siasa ma kawuono wacho kama to kiny odhi bedo kama. Aparo ni mane manyalo wacho Trevor e wach mar lwasi mar siasa kawuono. Ok en gima diwak mak gi lweti, en kama poth ma ok inyal ng'eyo kata ni to opposition koro en ng'a, to ng'ano ma play the opposition role, to government en ng'a, to sirikal kucho begore kende, jalup yware gi ker yware gi jalupne. To kapod wawe mano, group moro bugo kane Gen Z and the millennials gin be gikwer ni koro gin ok gichal kweregi gi wuonegi mawan. Gin gibrogore ma giyud haki margi kendgi. Kawaling accusations mag corruptions mag kiadani kiang'o, opposition is in bed, jomoko bende pinge iye kanyo. Wan kama inyalo waso ni lwasi mar siasa kier kendo poth ma ok wanyal wacho gi chia motegno ni kae ma wantie kaka Kenya to kiny wabed kama. To jatelo kier ne kata poth mare ni nyalo loko lwasi kata nyalo kelo telo manyien higa mar 2027 koso magi to mana tungni masani. Aparo ni kapok odhi mabor, nyo uneno ka finance bill nyo bire e od bura. Wawinji dhiadhi mbele. Hello? Wawinji dhiadhi mbele. Pod wawinji maber. Hello? Apani wachno ochot matin kanyo pod wang'iyo konyalo yudo Onyango Oloo kane dalawa ma Kisumo kanyo apani simwe mong'adore. Wacho kodwa sani ni deka seche montiere ni koro siasa kier kendo poth ma ok inyal ng'eyo nochomo kanye. Nikech nitiere gik moko mang'eny moseyudore kamoro achiel. Mokwongo en wach mar Gen Z donjo nyaka modonjo nyaka bunge ka gidwaro ratiro margi. Mar ariyo bende nitiere joma kedo ma onego bed ni kwedo sirikal to koro sani ni sirikal e kanyo no be ji ok winjre. Giwacho ni gima wacho nonyisowa ni gima manonyiso en ni gigo te omiyo siasa kier nikech onge odiochieng' mane gigo osetimore te kamoro achiel. Koro mae ango waneno gino. Lakini mbaka modago kode sani e bang' daka matin kwaseyude en wach mar lemo mar jalup ker. En lemo mokuong kosoyo. Jaduong' Onyango Oloo nigonwa mbaka ni kier mar siasa ni nyalo kelo telo manyien higa mar 2027 koso pod mana weche machon kema pod dhi timore sani. Mae kama wacho ni opoth ok inyal make miwache gi chir. Emomiyo aparo ni kiparo dweche moko matin ka
nyocho party manie sirikal ka achiel gi jo wabunge mage te ne wacho gi duol motegno ni finance bill gidhi kalo ma kata jo Kenya ohero kata ok ohero. Kendo ne gisehingo opposition be koro nolingi manyalo wacho malong'e od bura onge. Yes. To ka bet mana matin to waneno ka demonstrations ochakore ma gik moko lokore ma gik moko kethore ma koro ji ringo mana mondo ogeng' ngimagi. Ma ineno ka the president ma piny odhi mo reach out ni the opposition mochiwo lemo madongo dongo ni opposition ma gik moko njaore. Tiende ni ok inyal wacho gadiera gi chir ni kamae kaka gigi dhi rumo kiny nikech wiyi kik wil. Nyithindo ka wacho ni ka ok utimo kaka wadwaro to pod waduogo. An anyalo wacho ka ok aluor kata ka ok adewo wang'. Ni sirikal ni kama en kara keke ma paro ni kao opposition morwake sirikal to nyalo garanti mondo yiero dhi kaka giparo no. Mano miriambo nikech ang'o? Miriambo nikech king'iyo jogot maluongore ni jomlima, ing'iyo mbulu magi control, ing'iyo ywaruok manie igi sani, kapo gipudhore, an asetiyo kodgi kendo ng'e nasebedo jagoro gi. Gibro dhi ka dhok kama gidhi wuok te. Ma ka giwuok te to kapar ni fuok mar opposition nyalo dino that magichak gilos sirikal, especially kaka Lonzo bendo weyo jo opposition. Miyo en gima kawa wacha diera ni ok wadwa wuondore. Sirikal kadwa no bede loch nyako make sure ni jogot ma ok jolang'a wacho jogot mokuche. Ni joka kwe obedo kacha e yo mapiyo kaka nyalore. Opposition bendo rwaki odonji iye kaka nyalore, to yud kaka jogi nyalo tiyo together. Nono to aneno kambele, aneno mana pek, ok ane yot ni sirikal gi opposition modhi irgi. Okay. To koro wadonja ne wach mar Mount Kenya miwacho sani ni lemo mar jalup ker ni en lemo mokuong kose nang'o? Nikech iseneno sirikende gi te ka ji yware aywaya. Ndalo mane Ruto nigi Uhuru ne gi yware mo jogo luongo ni tanga. Sani koro Ruto nigi Rigathi, koro ji osiko mani weuru siasa machon. En lweny mwaseneno kinde ka kinde. Ang'o marach? Ji ema timbe gi richo koso lemo mar jalup ker ni en lemo mokuong? Trevor, wawinji dhi mbele. Lemo mar jalup ker ok en lemo mokuong. Gima timore king'iyo ahinya loch mar Uhuru gi loch mar Ruto sani. Bang 2010 ne Kenya omiyore katiba manyien. Mane gi loko nyaka nying mar jalup ker koro bedo deputy president, kiko bedo vice president. Yes. Gimomiyo ma notime kimaksudi, ne watime ka wang'eyo gima watimo. Nikech e telo mar Moi gi Kenyatta mokuongo, president ne jalup ne cha onyalo riembo sasa modwaro, ne serve at his pleasure. Mane gin joma uunge duol okuya. Moko ne nitie wawinjo ni ndalo ma Kenyatta koro tho ne chiegni ni vice president ni nyalo pad kata gi police e barabara nikech uunge teko mamare. Koro katiba manyien kubiro to miye teko mosekiwa ofise no mwach ni nyaka obede ballot midhigo kucho. Tiende ni gonu ombulu ka president gi deputy igonu together. Gima wacho ka en niya,
president nyaka koro yiero ng'ama nigi oteku mar piny ma bende dhi kelo ombulu ka. Emomiyo kiyudo ka migosi Raila Odinga dwa yiero jalupne to rango Kalonzo kong'e ni dhi kelo ombuchwa kamba te. Ka Ruto dwa yiero deputy president mare to nyaka rango mana ng'ama wuok e dhod Kikuyu. Wiwa kik wil ni Kindiki ne owachnwa ni odwa yombo Gachagua ni endi e yiero margi mar duol. To nong'i ni Kindiki wuok e dhot matin e Igema to ng'ani wuok e dhot maduong'. Tiende ni chieng' moyiergi to jalup cha biro kong'e ni en gi teko be en gi jopiny gi mokele moyuoro godo budho. Ker mar piny be kadonjo mobedo piny kacha to handles ge expose ng'ise powers ma en goyro ken gi powers mang'eny ma jalupne cha kara bende onyalo sando kodwaro. Koro kokin gi ng'ama modern ma forward thinking ka Kibaki tiyudo ka pache pod omuke paro ma kapok ne wayudo katiba manyien ni vice president chalo ne jating ndai. Wiye wil ni ng'ani obiro gi jodala gi toke. Ma ng'ani bende jodala gi nigi geno kuome gik monego tim. Indi dwa trite ka jating ndai. Mae mokelo friction. Nikech jolupni kata joma handle ya kian handle chang na wanyang'o gi dholuo. Joting ndai mage. Giwacho ni joting ndai ne giwacho ni president ni bwana ing'e ni ng'ani kok watang' to ng'ani nyalo chung' kodwa machandwa kende yiero mabiro. To ng'ani adiera ibengi dala gi kumigole cha jodala gi ne ni etoke. Koro ka okin ng'ama motegno mane gi confidence tipo kidonje traps mag joma bende dwano geng deputy president ni kech ka ng'ani ogeng'o gi to president ochamo 10 years ng'ani ochako chamo 10 margi chal kamorumo. Koro girwako fitina iye ka lweny nyaka chakre. Magiko mar lweny ni en ang'o mondo ng'ato ka ng'ato dhi e yore mondo mi okaw ombuche koso mato mana ich lach ma jotelo ma ng'ato ka ng'ato dwaro ni ane makoro nyaka bed ker bang' jatelo mantiere. Giko mar lweny ni nitie kendo king'iyo katiba marwa nitiere kaka inyalo tieke maber. Number one, coalition making maji loso onego bed strengthened ma it is spelled clear. Ni neno kaka mar Ruto go uru. Ruto nobiro gi party mare mar URP, a fast administration. Nobiro gi party ne ma ouru gone ni ng'we to nonyalo pull joka out of government ma government gore piny. Odhi owuonde makawachopo 2017 to go URP piny joka bogoti wabe wago tiene piny ma waloso Jubilee. Koro jiteni e low president. Kanye makoro parne ni bwana okinga president en achiel e Kenya ka. Paro manyolal ni Gachagua ka. Odonjo ko onge party ne odonjo ken jalung'acha e party ma ker mar piny control. Odonj kaka Ruto nodonjo cha gima ne time nodonjo gi dala ne ko bende en wuoyi kata thuone dala ne kacha. Walo mang'eny go ok do timore nikech ibro yudo ka owacho ni okay kamane kaka unene aluongo NDC ma party na we are pulling out of government. So the party the country's constitution o envisage maber ma ka thuond ariyo dwaro yore onego gibi gi parties gi maber. Ma ka ng'ato oseyudo to ok oyudo mnombulu ma president kende through you. In gi MPs ma bende nyalo buoge ge od cha. Nono to kane kalweny nono pod wachalo joma nigi vice president mane serve at the pleasure of the president. To sani nitiere wach moro ni be idwa gole. Mano number 1. Dhia mbele number 2. Tiende ni kidwa gole kom sani.
gimo nyalo timo onge. Onyalo mna rito mondo process odhi e bunge machope senate mone kata igole kata ok gole. Mano kela number 2, solution mar number 2. Maen the ultimate solution monego kel kwe e Kenya ka. Mano bro kelo kwe e golo mar governors misiki golo sakasa. E golo mar deputy governors. Mar speakers to kod mar the president and his deputy. Yes. The final solution no and the Supreme Court unego come up with an earth-shaking precedent on the conditions and thresholds magagolo precedent. Tiene Supreme Court unego ket kata ken judgment kata an opinion. Ni kidwa golo precedent kata deputy ne wang'eyo ni katiba wacha 1, 2, 3. Sana article 145 nyaka 150 wuoyo golo president golo deputy. Yes. Giwuoyo ni conditions madongo en ni nitiere gross violation of the law. Ketho chik. Katisa ketho chik gross. Mark the word gross. Kata and mental incapacity. Yes. Kata physical. Yes. Otuo e wiye kata otuo e ringre. Yeah. Maradek ungi reason to believe. Mark word believe. Ningani oketho chik ma Kenya ka kata ma international ma oko mar Kenya ka. Gigi are very dangerous clauses manokele golo president gi golo deputy. Mar mental incapacity gi physical wanyalo wacho ni doctor odhio examine mondo kelnwa report ni ngani wiyo se wiyore. Kata dende koro onge teko nyocho yudo kata ajali kata tuo goe ma onge teko konyal perform function ni. To bendo kelo doctors get loso report te wacho na diera koso kadiera. To Trevor ka wacho ni gross misconduct kata gross violation of the law mano en ang'o in kiwinja tiende nang'o? En gima ng'ata nyalo somo kien. Gechoko miye kiwango. Gima nyalo luongo ni gross ok en gima luongo ni gross. Ng'ato some kien owuon. Ka wacho ni believe ni wan gi reason to believe ni ne ng'ato ketho chik ma national kata international. Jogi okelo the word believe iye e chik. Ng'ato nigi yie mare. Belief no tiende nang'o siepa? Ana believe ni Trevor oketho chik, ng'ama chielo wacho ana believe ni ok oketho. Koro ng'ama wacho diere. Tiende ni weche gi unego Supreme Court kaw gi mandik nwa ni gross nyaka bed e level mar number 1, 2, 3. Belief ni be iwuok kode kanye tigi kode kanye ekeke ni belief minyalo golgo ng'ate kom. Kawa handle magi mwawuoye nyaka kata abuse of office. En abuse of office ka koto se convicta kose ng'ato parapara na abuse officer. So once the Supreme Court offset ogoronwa standards ni governor kidwa golo to kokilu 1, 2, 3 titiyo tij nono. Kokit gola itima 1, 2, 3 michope standard ni to kibigolo president kata deputy. Then wauni mang'eny makoro wayudo gi bro rumo. Nikech ing'eni katigole to dhi kacha to wacho na ni awa ne uru number 1, 2, 3 jogi okomit. To doke. Tidwoke gi thuon. Okay.
Korosani wa operate kama ok one clear. So I'm saying the second solution is the Supreme Court nyaka donji mondo omiwa an earth-shaking president must spell kakigolo governor gi conditions gi terms, kakigolo deputy ne, kakigolo president, kakigolo speaker gi their deputies. Ponono ni sani jatend piny Kenya odhi mbele ma ochopo kama koro ok giwinjre gi jalup ne ngang'. Ka oweyo Mount Kenya ni koro Mount Kenya odhi adhiya. Podo nyalo donja kom ni ka koro biro koro ka Luo Nyanza koro ka Western koni. Trevor okaero goyo kwano bila niendi e public ka. Anyalo wacho ni machieng' miyuda taketi gi piny gi kalam gi kalatas to nabuogi ahinya. Ni kapo joko thoth ma jogot go riwore gimoro achiel to Kalonzo bende gimayo ker kata gimayo Raila wuod magini wanyalo nene view sasa ochako wewa kendo awacho gi muolo an bende okasomo siasa ahinya to kago kwanda ker nyaka make sure number one ni Mount Kenya hold to kata kadhi to donge kata gi nus ne moko yombe te problem maduong' ng'ato ni Kalonzo ni uchaye ga to every elections mosedhiye olal ga gi 1.5 million votes mo aidho kelo ni Raila oro moko go mare ombulu ni nyaka wapenjre ni to ka ker dhi ombulu to go to onge godo ombulu cha dhi kanye to wuok mar Raila ko duoko penjo go to ibiro ng'eyo kuma piny dhi penjo ni Raila to wuok mar Raila dhi AUC ni mano bende dhi loko lwasi mar siasa ka koso mano dhi timo nang'o ana aparo ga mopogore ok apar ni mano dhi loko lwasi maduong' namba achiel aonge gadiera ni Raila dhi yombo jodala wa na asewache radio stations ma local gini aneno ka gino pek mbele kucho ngechango to kata koyombo modhi to okane ka mano dhi loko lwasi nikech Ethiopia en 2-hour flight tibiro Kenya ka Raila nigi structures mage mag siasa ne makata simu kende oromo joge go activate gige kako dwaro so okane lokruok maduong' madhi timore e piny Luo yiengni biro bedo matin hapa na pale to remember wiki kwil ni power abhors a vacuum tenen power ok dhi kama onge kama donje so ng'ama dwa kawo power Raila no nyako ikre chon oka penjo no nikech ng'eny ji sani wacho ni wach mar ting'o bat koro onge Trevor warom kodi bang' yiero jaduong' ama lich ahinya na kijana ka Jaramogi pod ngima na nyathi to Jaramogi nogomo riembo maonge sirikal to yiero moro itimo Ugenya to Jaramogi biro Kamas ing'e Kamas Kisumu maber ahinya to fuayo biro gorengo ne cha to fuayo to wacho numos na orengo Ugenya to tiga Luo no ombulu norengo Kamarumo so Raila ma outside Kenya nyalo bedo even worse than Raila mane ni e Kenya tango mineno ni kom mar AUC ni nyalo yombowa alemo ni mondo Raila kaka wuod Luo maratipo oyudo kom no kiko tiek siasa ne ni onge gima no yudo maduong' mano crown godo politics struggle mosebedo godo gi followership mosebedo godo gi face moselose Afrika
To lemo na en mana yie. En mana belief, faith. To kane ka kwano donjo na ratego. Kwano ni lal gi kanye. Ka ng'iyo factors ma play kidwa yier chairman mar Africa Union Commission. Kik we will ni francophone anglophone will come to play. Mano kende yudo ka joka tayari dhi maber molowa. Gima buoga ok en mano. Gima buoga en gima onge ng'ama osewache. The Arab factor in African Union politics. Aparo ni be ungega ni Africa nigi several countries ma be produce oil. The Arab world produces oil. Girome gimoro miluongo no OPEC kacha. To OPEC no ema gi set godo nyaka prices mag oil maka. Mag the world. Then the Arab would want to control the African Union mondo kata pinje ma control oil ka. Ginyalo bedo godo in sync. Mano be kacha ka nwango arneno kanyo raneno ka North Africa. Kacha ka medo gigir the Islam Christian effect. Taneno ka North Africa di, West Africa ng'enyne di, Central Africa di, taneno ka East Africa wan mana gi nus ne, to South madwa kwan. Okay. Alemo nu to kane kata igoga gi kata yuda juoga manade. Alemo to kane ka kom no biro jothurwa. Onyalo bawa. Awacho ko biro to ung'uono na ba dhana manyalo make mistake. Okay. Waduoga ne wach mar lemo mar jalup ker ni endi. Nitiere jomoko ma wacho ni ng'enyne bende ywaruok wuok nikech tabia marach. Ng'ato jatelo pod ni e kom to in isechako go kwano ni idwa kawo kom no bang' ndalo moko mabiro. Mar Ruto nwaneno kaeto koro notime ka jatelo ma Uhuru ne ni e tielo mare mogik. To mato dwa mundo ahinya. Higni ariyo kende to tungni osechakore. Ami example Trevor gimomiyo notimore e tielo mar ariyo to ok tielo mokwongo. Nikech Ruto nene gi dala ne tielo mokwongo. Koro ne nyal biewe ahinya. To wachna sama Ruto duogo kaka jalupo Uhuru e tielo mar ariyo. Almost immediately Uhuru kethore kode. Ruto nosewacho kanye ni dwa dhi kawo kom. Ok en gima ineno anena koro. Gi kaka ng'ato go campaign moduogo luongi ni tanga. Mar Gachagua. Gachagua nyolando kanye no dhi kawo kom. Onge kama osewacho dhara kamano. Tiende ni gima temo wacho ni jowinjo wa mondo wawinjre ni gini endi ok en ni namba 2 wacho ni dwaro kawo kom. En interest mar joma dwaro kom bang' namba 2. Ng'eny to giseneno ng'ama koro is first among equal. Ng'acha igo ka thuol. En lweny mar deputy governors be gi governors. Joma donjo in between. Jaduong' ing'e ni ng'ani endi ok ng'ama ber. Kako rana dwaro bedo president to deputy ni kacha. Ok adhi wacho na dwaro president. Ni chieng' moro adware. Awanyo jaduong' ng'ani dhi goli. Jaduong' ng'ani gore kodi. So to me, gini dwaro a mature, confident, and a man of control like Mwai Kibaki. Who did not care what his deputy thought or did or failed to do. To be wabu mabedo gi kweto kama no poko timore to someone should go to the Supreme Court mondo gi set the threshold. Ma deputy president bo bede gi confidence of his.
Ok ni ng'ato believe ne a commit offense. Believe. Ok ni kada koto sayuda na commit. In mana gi yie. Ipara. Kini hapo ni believe ni ng'ani no commit an offense ma national kata ma international. Ni gross violation to kungisa ni kase bedo convicted koze para na timo gino. Okay. Wawinyi male. Usego lato chiengo yud ni gigo no katimo. Iduo kiko soyo. Sane no kamayo wawangwa koro. Miya ne pachie wach mar ka koro watie kon kitsa koro mayo wawangwa. Broad based ni dhi konyo telo mar Kenya Kwanza ka kosoyo. Broad base political level o dhi konyo telo mar Kenya Kwanza. Nikech kwe koro donjo matin, jo opposition bende can countermand demonstrations in the streets. So to Kenya Kwanza government, they are assured ni kwe ginya bedo go matin mondo gitim gigi. Okay. To ni jo Kenya, I doubt capacity ni by bringing those people mabe kodi se winjo kasa mwagwe kodi ni wanda ikoro wacho ni giga dani kaber makara no nego tim kata chon. Mbadi koro wacho ni pesa unge gigo nyaka tim na kake dware cha. I don't see them doing anything for this country. Okay. To my people, jodala wa majoluo. Yeah. Oganda na. My mistake maduong ma watimo to kene ka wakwongo time, wasebet ka watime bang yiero ka yiero omiyo higni 60 telo tamo waneno gi wangwa. Ang'o momiyo wacho ma? Hik 97 ka Moi oseyombowa. Waringo wadwariwore kode. Makiriembo Moi tuo. Kibaki kore maneno maler kech wan be nyo watingo nyaka richo mar ng'a mar Moi makoro wabiro mna mondo wa support Kibaki obed president. 207 Wonya lego yombo Kibaki mapinjo yieno yombo te. Okay. Ng'ani chako luonge kose mae ni bi ng'ad ni nusu mkati cham. Okay. Idonje e serikal kech be ok en nus itingo richo serikal to ber ma serikal ok yudo te ka kendo koro yiero manyien ineno kini in part of chilo manyoni ya serikand cha Uhuru bedo president. Kanyi riembo Uhuru ma jo Kenya wacho no be nyo fail gi ABCD iyudo wakanyo wase donje iye kuro jo piny odhi omiyo Ruto owewa oko. Okay. Nikech wachalo guok mang'ok to nang'o. Dine wabedo opposition one but dine wabedo gi moral authority at all times to govern this country. Kendo by 207 Jakomdo osetieko hike apar. Okay. Okakoro tawacho ni yiero mabiro. Kidek riembo wage serikande ni kamiriembeji. Erokamano jaduong' Onyango Oloo. Erokamano. Mane kama wawe chenro mar duol. Erokamano ahinya. Wabiro luongi kendo mondo wago mbaka. Mano jaduong' Onyango Oloo, speaker machon ma Kisumo. Onane kaka weche biro bedo mbele kanyo. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka. Mane kama wawe chenro mar duol. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding'o panga jonyakachi deno Ombija taya. Nyakwar guok kocha pesa. George Bati Dadi Kulo wacho no biro sa dek. Lazima tutafute, tukafunge. Yeah, yeah. Make it happen right now, not yeah.